Nyamwala Ntonga achaka kodi kintiere e kaunti ma Kisumu. Chienti chang'wen mano mar juma mokalo jatend piny wacho ni twak moyiedhi kotenre kod Vision 2030 and beyond. Iwacho ni lek ma bende piny Kenya nitiere godo mar dongruok biro bedo ka chako ayanga. Kaka japiny anya na pachi kotenre kod mano. Erokamano Sharon, aparo ni an kaka japiny en twak ma owinjore kendo onego bed ni nosetimore kata chien kocha. Mak mana katemo wacho kata gimomiyo bedo kod Vision 2060 ma lek ma thoro kata ma jatend piny biro wacho kochopo chieng' tich ariyo no en ni e chien kacha nyocha wan gi gimiluongo ni Vision 2030 mane nyiso mise kata ohinga kata gigo mapek manomiyo mbii mondo mi piny Kenya nodongre kokalo kuom higni 30 manyocha okadho. Wang'eyo ni wan e higa mar 2226 modong' mana higni 4 mondo wachope 2030. Koro chuno ni kaka piny mar Kenya nyaka wachak walos mise machielo. To nikech Kenya itayo kod political cycles ka ok waketo mise to nyiso ni ker ka ker saa mokel ker more telo to biro kod parone kod gigo moparo ni onego beni emitimo. Koro keto mise kata keto ohinga mar vision manyiso ni lek mar dongruok mar piny Kenya kuom higni 30 mabiro kochakore e higa 2030 en gima ber mondo mi ka jo tel piny iyiero kinde ka kinde to gidonjo kata giketo thoro gi mondo fit within the vision kata lek ma oseketi ma kaito nyiso ni dongruok itime yo ma is properly planned, coordinated kendo luwo thoro achiel mok ni nitiere activities moko ma moro ni koni to king'iyo kama luwo to ok otudre ahinya kod the vision. Mar adek en ni onge ng'ama nyalo timo gimoro maber ka ok oketo plan. Kata ka idwa dhi e wuoth nyaka ibed kod chenro, ipangri ni imany jok manyalo teri wuoth, imany kata gari mibiro dhigo wuoth kuom ranyisi ka ionge go. Koro twak mabiro bedo chieng' tarik 2 no en achiel kuom steps ma ikawo mondo wabed kod plan mar loso mise mar dongruok wa e higni 30 mabiro. Erokamano ahinya. Odhiambo in bende ka rwaki